Nweru winjo pachi ariyo adek auchiel nono eka kinyalo yudowa. Kweth maketo sirikal tesre oseyo jatend piny Kenya William Ruto kuom telo marach kuom higni adek mosebede kom jatend piny Kenya kaendi ka gisingo duoke dala e yiero mar higa mar 2027. Ne giwuoyo ik Teresia Kariuki ma en min od JM Kariuki e kaunti ma Nyandarua, kuma kama ne giwacho ni romo maggi ok en mag pogo lemo mag sirikal kaka osebedo ka liekore, to en mana mar ikruok ne yiero mabiro. Lidio Keyo nigi ler mar wachno. Ne en ik mar Teresia Wanjiru Kariuki, min od JM Kariuki mane en jasiasa e sirikand jatend piny Kenya mokwongo Mzee Jomo Kenyatta. Nyasi mar ikono ne oyuore gi kweth mar josiasa maketo sirikal tesre kama oting'o jatend DCP Rigathi Gachagua, jatend Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka, jatend DAP-K Eugene Wamalwa e kind mamoko. Familia mar Kariuki opoyo min gi kaka miyo mano puonjo gi tich matek ka nyare Rosemary Kariuki opoyo Guy Raila Odinga kuom neno ni oyudo lemo kaka jatend migawo e sirikand kaunti ma Nairobi. Jatend DCP Rigathi Gachagua oseotend William Ruto kowacho ni kuom higni adek ma osebede kom tend piny Kenya, midhiero osebedo ka okoko piny Kenya kama oting'o rochruok mar chenro mag ohala, nek mar joma tindo ka koro singo ne riwruok margi biro neno ni jatend piny odok dala e yiero mabiro. Nimeona huyu Kasongo jana akilia akisema ya kwamba ati kuna wanaume 5 wanakutana ati kugawa serikali. Huyu Kasongo hana habari, amechanganyikiwa. Unajua tangu alienda pale Kisumu, pale Bondo kulia machozi ya uongo akisema atanalia mambo ya Raila. Kalonzo akaenda pale, Mama Aida na wote familia wakasema wanatabua Kalonzo. Huyu Kasongo amechanganyikiwa. Wakenya wametuambia tushikane kwa sababu umeharibu Kenya kila kitu. Watoto umeua. Wale wengine umesema wapigwe risasi muuu. Masomo ililetwa na Kibaki umeharibu. Matibabu ililetwa na Uhuru umeharibu. Ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka osingone gibiro luwo mana yo mane JM Kariuki luwo mar kedo na choganda kendo kwedo maricho matimore piny owacho ka bende oseo wach mar ne ratiro pok oyudre higni 50 nyaka ne neg JM Kariuki. Kenya hii haitaenda chini, Kenya itainuka. Kenya itainuka, na kwa hivyo musiwe na hofu yoyote. Vijana Gen Z mliuawa na hii serikali, na tuko tayari kuhakikisha kwamba, mimi naona as was mentioned in the Bible, the king, unajua King David ilifika mahali, I think it was God who gave Abraham that promise that they will never lack a leader. We are here to pronounce the name JM Kariuki. Mji huu will not lack a leader. Jatend DAP-K Eugene Wamalwa osejatend piny Kenya William Ruto kuom tiyo marach gi omenda jo Kenya kowacho ni ma en okang' ma oseweyo oganda jo Kenya kagonyore gi pado. Kama unatafuta Wamalwa, kama unatafuta Kalonzo, wewe enda kule wa Munyoro, tafuta Rigiji uzungumza na yeye. Otherwise sisi tumeamua kutembea pamoja. Tulianza safari na Kalonzo 2 years ago. Mwaka huu ukianza tukaungana na Rigiji. Na tunataka tuhakikishie watu wa mlima huu, watu wa Nyandarua, vile umetuona hapa tukiwa watatu na tuko timu kubwa ya one term, sisi hatutawachana. Kasongo hatutafuta asitutafute hadi tumurudishe Sugoi kule alitoka. Min od JM Kariuki Teresia Wanjiru okete kare no Mario Mogik e kaunti ma Nyandarua. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.